Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak awuoye kodi e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni aweni nyinga. Nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumo County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Koro Gonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno okinyi ma kawuono ni, arwaki e chenro mara ma kawuono ni mondo bang'e ang' walam kodi Nyasaye. Omiyo weche madwa yalo kawuono, thuon wach mawuoye wacho ni Kalatas Mahuyo e Kor Yamo. Kalatas Mahuyo e Kor Yamo. Omiyo janeno, mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye, to kapok adhi mbele adwa ni kul wi kamoro amora ma intie mondo weche duto waket e lwet Jehova. Ago erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo weche duto te Nyasach loch itimne ono gi ranyisi kama entie. Omiyo alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana ka wacho ka ok adwa ketho sa, adwa ni kawe thuolo ni dakika matin 30 kende to ang' nalam kodi Nyasaye. Omiyo samoro weche madhi yalo kawuono ji wacho ga ni pastor ane minena to kanega ng'ato Roho Maler ema neno ng'ato. Omiyo samoro weche ma kawuono samoro gin ema ang' ne iwachna adier, weche makalegi ane ma gigi ochoma tir. To bang'e ang' walam kodi Nyasaye. Adwa somo kodi Zekaria 5 e wang'. Awacho ni Kalatas Mahuyo e Kor Yamo. Adwa somo kodi muma mar Zekaria 5 e wang'e. Adwa ni in bende kama intie ikaw mumbi mondo il mondo ang' wasom kodi ka wadhi. Omiyo nitiere fweny mane Zekaria janabi ma wuod Berekia noneno. Nitiere fweny ma janabi Zakia noneno ma wuod Berekia. To fweny ni ne en kalatas moban to nohuyo e Kor Yamo. Kendo ne olak e piny ngima. Ne an kalatas moban ma huyo e Kor Yamo. To nolak e piny ngima. To kalatas ma Zekaria janabi ni noneno, ne en kalatas ma ok oting'o ber. Ne ok oting'o ber. Noting'o mana kuong' kod masiche. Noting'o kuong' kod masiche. Omiyo okinyi ma kawuono ni Ruoth ora ka e studio ka gi wach mangima. Nikech ora ka mondo ang'isi ni janeno kamoro amora minena, adwa ni ibed motang' ne kalatasni. Nikech ne ok oting'o ber. Ne ok oting'o mor. Kalatasni noting'o mana kuong' kod masiche. Samoro adier onyalo donjo e odi kata e dalani kata e ngimani owuon. Ma kibedo mos ibiro wacho adier ni pastor, ane ma kalatas ma huyo ni moban ni moting'o masiche ni malak e piny ngimani ane mosechomo dalana. To gima mora ni kawuono akelo Yesu, jal ma mama moro, ma ang' jaduong' moro, ma kawuono kijana moro kata nyako moro kata chi liel moro kata nyathi sikul moro ma ang' oyie kuome. To nigi ratiro mar ketho kuong'gi. Iluonge ni Yesu Kristo. Omiyo adwa somo kodi mumano. Wasomo Zekaria 5 e wang'e. Thuon wach wacho niya, ne ating'o wang'a mi aneno kalatas moban ka huyo e Kor Yamo. Ne ating'o wang'a maneno kalatas moban ka huyo e Kor Yamo. Eka malaika cha nopenja niya, ineno ang'o? Ne adwoke niya, aneno kalatas moban ka huyo. Borne oromo mita 5. Borne oromo mita apar. To lachne mita 5. Bang'e nowachona niya, mano e kuong' malak e piny ngima. Ma e fweny ma Zekaria janabi ma wuod Berekia noneno.
ni kalatasni nobane to ne oting'o kuong' malak e piny ngima. Adwa ni beda mosu kinyi kawuono ni, nikech adwa na wuoye gi mama moro, adwa na wuoye gi jaduong' moro, kijana moro, kata nyako moro, kata chilier moro, kata nyathi skul moro, ma wacho ni pastor, ane ma kuongi ochomo dalana. Adier ka ng'iyo to gichomo oda, adier ka ng'iyo to gichomo ngimana. To kawuono kik ibed maluoro, kinyi ma kawuono ni akelo Yesu rabi, aluonge ga ni jakondo mula sule mar okinyi, aluonge ga ni chieng' jamondo. En e jal mane gi ratiro mar ketho kuongi kawuono e ngimani, ma ngimani lokre chuth. Omiyo bed motang', awacho ni bed motang'. E fweny mane Zekaria oneno, Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, to ting'o mana kuong' gi masiche. To Yesu kende jama kele sudo ka e jal mane gi ratiro mar ketho kuong' ni kawuono. Bed motang'. Samoro onyalo donjo kod tuoche. Awuoyo Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, onyalo donjo gi tuoche. En wich bar mosiko, makati muonyo yath to lokruok onge. Adier samoro onyalo donjo gi pressure, samoro onyalo donjo gi tuo sukari kata kansa, samoro onyalo donjo gi tuo aina ga aina, mimuonyo yath to lokruok onge. Samoro keti nyaka yiero chiemo michamo. Awuoyo Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, moting'o mana kuongi masiche, ma Yesu kende manyalo golo kawuono. Adier samoro nyalo donjo, adier en tuo maringe chogo, samoro nyalo donjo gi tuo maringe remo, samoro nyalo donjo gi ndulume gi single cell. Adier itemo muonyo yath, lokruok onge. Wawuoyo gi ng'ato kawuono mondo obed motang' ne Kalatas Mahuyo e Kor Yamo ni. Adier onyalo donjo, adier samoro isewuotho osiptende, onyalo keti miwuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Awuoyo Kalatas moban Mahuyo e Kor Yamo, ma ng'ato nyalo wacho adier ni pacha ane mochomo dalana. Samoro adier onyalo bedo tuo mar korona, adier momako piny ngima. Adier donge muma wacho niya, aneno Kalatas moban Mahuyo ma borne oromo mita apar to lachne mita abich. Adier to kalatasni oting'o mana kuong' kod masiche malak e piny ngima, mana kaka korona lak e piny ngimane. To kawuono akelo jarabi, akelo Yesu man gi teko, jal manyalo ketho kido. Awuoyo Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, moting'o mana kuong' kod masiche. To Yesu kende makelo ka, en ma en gi ratiro mar ketho chunje, mar ketho kuong'ni, miyud chang makende e nying Yesu. Akani bawuoyo gi ng'ato kama winjo adier, akani winjo ka in kanye. Awuoyo Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, adier nyalo donjo kod hawi marach mikos nyaka yudo tich. Adieri ni manyo tich to ok iyudi. Ini ng'isi mana ni kuja kesho, samoro ng'isi na kuna kazi, samoro in gi certificate, adier inyalo bedo go gi degree kata master, timanyo tich to ok iyudi. Awuoyo Kalatas Mahuyo moting'o kuong' kod masiche, ma Yesu kende manyalo golo. Adier samoro, adier onyalo donjo, adier in ikawo ji kama imanye tich, kamoro idhi manyo tich e kambi, to in idong' adong'a. Adier samoro inyalo ndik ji permanent, to in idong' adong'a casual higa ka higa, ikia gima timore e kit ngimani. Adier onyalo keti e tich mane ok isomo. Awuoyo Kalatas Mahuyo e Kor Yamo, moting'o kuong' kod masiche. Adier ng'ato samoro nena ka, mabiro wacho adier ni pacha ane mochomo dalana, adier ochomo oda, ochomo ngimana. Adier awuoyo Kalatas moban Mahuyo e Kor Yamo, takelo Yesu kende. Awuoyo Yesu kende, jal mane gi teko, jal mane gi ratiro, manyalo ketho chunje mag kuongegi,
miyud tich e yorono. Akiani ba wuoyo mos gi ng'at mobedo kamoro mos makoro winja sani. Mawacho ni pasta kalatas ni ochomo dalana. Ochomo ngimana, aonge kwe. Aonge kwe kata yalo kama tawinjo ka aonge kwe, ne ok anindo otieno. Kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o mana kuong kod masiche. Adwa ni bed motang'o kinyi kawuono ni mama. Adwa ni bed motang'o kinyi kawuono ni jaduong'. Adwa ni bed motang'o kinyi kawuono ni kijana kata nyako kata chiliel mawinja. Nikech Yesu biro timo kawuono. Adier bed motang'. Onyalo donjo kod kech ma ok rum e ot. Ni in kata kiyudo pesa e lweti, pesa lala mana ka gimoro magole lweti. Adier samoro nyalo donjo. Adier tiyo maber ta ok ine ni tijni konyi. Ichalo ng'ama ok ti. Adier nyalo donjo tier. Inyalo temo ichulo, imanyo mondo ichul ot tami chulo. Adier nyalo tami kata chulo ot tich titiyo. Adier nyalo tami kata puonjo nyithindi tich titiyo. Pesa lala lweti. Awe kalatas moban Mahuyo Kor Yamo moting'o tuoch koda masiche ma Yesu kende ema nyalo golo kawuono. En ema kele sudo ka. En ema nigi ratiro mar ketho chunje mag kuongegi. Ma pesa chak bede lweti. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor, awinjo wach Nyasaye. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o masiche kod tuoche. To kawuono Yesu kende manyalo golo. Samoro dier bede motang'. Onyalo donjo dier makwe mane nie ot. Oketh te. Ma samoro kanuweroru. Onyalo ketho hera manie ot. Manu uluongoru ni sweet darling. Mago nyalo rumo te. Muchak luongoru gi nyinge le. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo. Adiero nyalo donjo. Okurome dhok. Okurome dhok kata chiel. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o masiche, moting'o kuong. Adier ji ok wuo e ot. Wuoyo mana gi SMS e ot. Adier samoro dichuo ninde bedroom, samoro dhako ninde sitting room. Adier samoro dichuo biro mana nindo saa 8 otieno. Adier ukia gima timore kit ngimani. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o masiche, moting'o kuong. Ma Yesu kende manyalo golo kawuono. Adier nyalo keto ng'ato chiemo mane hotel. To in gi pesa, samoro friji opong'o gik moko. To ni koso kwe mane ot nyalo miyo ng'ato achiel chiemo e hotel. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o kuong. To Yesu kende, janabi kende, Yesu mane gi ratiro, jal mane gi ratiro mar ketho kuong ni, ma kwe mane onge ot ni, mane onge ngimani chak yudre kendo. Akia ni ng'ato bedo mos be winje kama nitie. Mawacho adier ne pastor, awinjo teko Nyasaye. Nikech awinjo ka Yesu kende mane gi teko mar ketho kuogegi, mar ketho chunjegi kawuono. Nikech en gi ratiro. En kende ema en gi ratiro mar ketho chunjegi. Adier bed motang'. Onyalo donjo moketh hawi mar kend mane in godo. Adier king'iyo iba jaber ndi adier. Onyalo donjo tier imanyo dichuo makendi to tamore. Adier onyalo ketho ber mane in godo. Makata ni jaber, ma joluo wacho ni jaber jaula, ne in figure 8. Gini nyalo duoki nyaka figure 3. Maber ma ng'at mapenji nyingi onge. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo moting'o masiche, moting'o kuong. Ma samoro chomo ngima ng'ato. Ma ng'ato biro sarende kawuono mbele Nyasaye. Mawacho ni pastor, ayie ni kawuono ayud resruok. Awe kalatas Mahuyo Kor Yamo. Adiero nyalo goli ka chuori. Midog dalau. Kuri loko to mama uchiemo. Onyalo pakina tino nyathina mana nyuoi wuoi. To kare mama ukia ni kalatas mono chomo moting'o kuong emano goli e dalani, mano goli ka chuori. Iloko to mama uchiemo. Samoro nyalo goli ka chuori adier. Adier midhi pango di kendi. Adier king'iyo ngimani wacho ni chuo chalre. Samoro ketin gi nyithindo 3. Idok dala ng'ato ka ng'ato gi wuoregi, wechegi kiparo to lit e chunyi. Ikia gima timore kit ngimani.
Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo moting'o masiche, moting'o kuong' ma Yesu kende manyalo golo kawuono. Adier inyalo bedo godo, tich inyalo bedo godo, to lakini dichuo ma kendi onge. Adier ng'ato nena ka onyalo goli e dalani. Adier mikori many tijot, ok awachi ni tijot rach, onyalo teri tiyo tijot, iluongi ni anti nyaka ot ma okwedeni. To kawuono awuoro Yesu dadabi. Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo moting'o masiche kod tuoche, moting'o kuong'. Awuoyo Yesu kende, jal manigi ratiro manyalo golo chunje mag kuongi eki midog makendi e yorono, midog e odi mane iweyoni, midog ir kachuori, midog od nyithindi mane iweyo. Akia ni bawuoyo gi ng'ato mabiro wacho ni pasa awinjo teko Nyasaye. Awuoyo kalatas Mahuyo nikech andiko owacho niya, bang'e nowachona niya, mane kuong' malak e piny ngima. Kalatas Mahuyo e kor yamo, kalatas moban Mahuyo e kor yamo. Malaika no nopenjo niya, ineno ang'o? Aneno kalatas Mahuyo moban e kor yamo, to ok oting'o ber, oting'o mana kuong' kod masiche ma Yesu kende ema nyalo golo. Akia ni ng'ato be winja e studio kama biro wacho ni pasa ayie kawuono aikora biro lamo kodi Nyasaye. Adier bed motang', onyalo donjo momoni ting'o nyathi. Adier onyalo imadho yath to lokruok onge. Samoro iketo nyaka e bwo tanda, isetemo, lokruok onge. Onyalo donjo adier motang' iting'o nyathi, iwuotho osiptende matindo gi madongo, mine nyaka gynecologist, mago dakteche mosomo iye matimni nyaka operation, duoko pod tamore. Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo, inyalo timni nyaka operation, duoko tamore. Onyalo donjo moketi ni mako ich to wuok gi dweche 3, gima gologi bende kia. Adier onyalo donjo, inyuolo mapeto ok ting', iwilo mana gi lo midog dalau gi lweti nono ma ji chaki ni jamidekre. Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo moting'o kuong' kod masiche ma Yesu kende ema nyalo golo. En ema en gi ratiro mar ketho kuong' gi minyuol nyathi miting' higani. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mawacho ni pasta awinjo teko Nyasaye. To kawuono wabiro lamo kodi, entiere ka. Jakondo mola ni ka, osip Lazaro ni ka. Bed motang', onyalo donjo adier e dalani mogo koda kong'o ma ok rum, ma nyithindi oloko wasume mag kong'o. Adier nyalo tamogi nyaka kendo, nyalo tamogi e tich, nyalo tamogi gedo, nyalo tamogi nyombo. Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo moting'o kuong'. Mama moro jaduong' moro wacho adier ni pasta, an ema odonjo dalana gi kong'o. Adier onyalo mako mama moro nena ka sani owacho ni ogolo stress. Ng'ama ong'isi ni kong'o golo stress? Magi kalatas Mahuyo e kor yamo moting'o kuong' kod masiche. Adier onyalo tami. Ng'ato biro wacho adier, jowadwa, miere moko keto ni ka ok imadh kong'o to mano nobi kodi. Awuoyo kalatas Mahuyo e kor yamo, ma dwaro mana Yesu kende, jal manigi ratiro mar ketho chunje mag kuongi eki, ma kong'o rum chuth e dalani, ma kong'o rum chuth e ngimani. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho adier ni pasta, samoro kiyalo to awinjo mana ka an ema chalo gimiyala. An ok ayal ng'ato. Roho Maler ema ni kama intie. Ma emomiyo ibedo mos, pi wang'i go kala kala, weche gi lit e chunyi. Iwacho adier, ng'ato ne winja ka yalo to pi wang'e go kala kala. Owacho pasta ni an ema we ni yala. An ok ayal ng'ato. Roho Maler ema neno ng'ato kawuono. Tibiro romo gi Yesu no. Ibiro romo gi jakondo mulano. Ibiro romo gi osip Lazaro no kawuono. Entiere sudo ka. Adier bed motang', onyalo donjo molal kod happy mar kendo. Ini kendo to mon dhi adhiya, gima golo gi bende kia. Awuoyo kalatas moban Mahuyo e kor yamo. Samoro adier ipango mondo mi ikendi, weche gi dhi maruchre te.
adier nyalo donjo mipang maber to chunyi chida chida. Adier moko iketo to mon moko dhako weya mating' misigo te. Weche gi nyalo bedo malit e chunyi. Moko nyalo ting'o nyaka nyithindo madhigo te. Moko bende weyo ni kanyo nyaka nyathi samoro mapod jadweche 6 samoro iweyi godo. Awuoyo kalatas moban mawuye kor yamo moting'o kuong'. Winji, Yesu kende man gi ratiro. Jal man gi ratiro en e sudo ka manyalo ketho chunje mag kuong' gieki ma miwinji mikend dhako igani ma jaodi manodhini duogi. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mawacho adier ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Awinjo ne sudo ka. Adier bende motang'. Onyalo donjo moketh happy mar ohala mane in ge lweti. Inyalo chako maber to podha podha. Adier, inyalo pango maber to chunyi chida chida. Adier, inyalo chako ni chak gi rech. Adier, to bang'e wach ni podho makata ng'at manyiewi onge. Inyalo keto no omena miuso. Iuso mana gunde. Gini nyalo duoki makore uso mana besende. Happy nolal. Ikogo koro besende go ikogo sa. Awuoyo kalatas mawuyo moban moting'o kuong'. Bed motang'. Inyalo chako uso alot kata nyanya. Adier maber. To bang' kinde matin kata ng'at manyiewi onge magigi kethre te. Awuoyo kalatas mawuye kor yamo. Inyalo chako maber adier gi lewni. Samoro iwaro wuoch. Adier mano ber miketi. Bang' kinde matin gitieko kata higa achiel kapok ng'ato openjo kata bei. To kawuono akelo jal mane gi teko. Adier inyalo chako yawo mpesa. Samoro inyalo keto hardware kata workshop. Adier inyalo dhi maber to achien. Kata ng'at mabiro tendino, kata ng'at mabiro e dukanino, kata ng'at ma skari biya mpesa nino onge milor. Akani ba wuoyo gi ng'ato kama nitie. Inyalo bedo nyaka gi yiedhi e nam, nyaka gi mtokni e ndara makelo ala onge. Miwachi jowada ang'o matimore. Awuoyo kalatas moban mawuye kor yamo moting'o kuong' kod masiche ma Yesu kende makele sudo ka. Ene ma en kod ratiro mar ketho kuong'ni mohala manolal e lwetini duog kendo. Michak timo ohala kendo. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato kawuono mabro wacho adier ni pastor, adwa mako kara mondo alam kodi Nyasaye nikech Nyasachwa no nigi teko. Adier onyalo donjo. Onyalo donjo kod kuong' motami gedo. Adier makichako to ok chung' motami golo dala. Adier inyalo pango maber to chunyi kethore aketha. Inyalo pango maber to wechegi kethore aketha. Inyalo pango maber golo dala. Higni ema luoro. Adier inyalo pango adier maber michak gedo maber. Ma pesa bede lweti, ot chungi e kore. Gima chunge bende kia. Awuoyo kalatas moban mawuye kor yamo moting'o kuong' kod masiche. Wakele Yesu no kawuono. Jal manigi ratiro. Jal manigi ratiro mar ketho kuong' gieki migede higani e yor ono. Mi odi manochung'ni michak iged kendo e yor ono. Iwinjo madala mane pango goloni migol higani e yor ono. Wawuoyo gi ng'ato mawacho adier ni pastor, adwa mako kara mondo alam kodi Nyasaye. Ng'ato ni kanena kasani. Awuoyo kalatas moban mawuye kor yamo moting'o masiche ma Yesu kende manyalo golo. Adier onyalo lal kod happy mar nyombo. Adier onyalo donjo. Ipango nyuomi weche gi kethore aketha. Manyimineni maluwi nyuom te midong kendi. Adier inyalo pago kadhano wuod wegi ndi ni mondo mikoro higani nyuom chiegi weche gi kethore aketha maruchre malal manyaka jolupni nyom te. Ma weche gi bed kodi malit e dhod chunyi. Adier ng'ato nena ka. To kawuono awuoyo kalatas mawuye kor yamo moting'o masiche kod tuoche, moting'o masiche kod chandruok ma Yesu kende ema nigi ratiro mar ketho chunjegi. Iwinjo manyuome higani mama, miyombi kijana higani. Ke jomoko nyalo keto mati kata higa 10.
kata diel pok oted dalagi. To kawuono awuoye kalatas ma Yesu kende ema nyalo chungo kuong'ni. Inyalo bed motang', onyalo donjo dalani, onyalo ng'eyo ngimani motam nyithindi somo. Inyalo bedo mariek e skul to achien ine mikawo namba mogik, upiem gi jabotom. Awuoye kalatas moban mawuyo manyalo donjo dala moro matam nyithindo somo. Adier inyalo somo maber to achien iwinjo ka fi ng'adore gi e kore ma somi nochung' gi kanyo. Adier inyalo neno ka nyathi sikul. Adier isomo maber to achien tuo moro gore ngimani matami nyaka somo. Awuoye kalatas moban mawuye Kor Yamo. Adier inena ka sani samoro in e college, adier itimo maber to onyalo donjo ma fi tamre miwe college gi e kore ma certificate tami bedo godo. Adier onyalo donjo moro dala moro sani motam nyithindi somo ma skul buoge ne jela. Awuoye kalatas moban mawuye Kor Yamo. To kawuono awinjo rabino, awinjo Nyasaye man gi teko. Wabiro lame studio ka nikech asewinjo tie mare. Mama moro chieng' moro biro iro timona neno. Ung'isa ni pastor, na winjo kiyalo Lolwe TV. Na kawo namba ni pastor. Na an gi chandruok. Na nyuolo nyithindo 6 magi somo te kendo gin gi certificate. To pastor kata mayudo tich kata achiel onge. Na ng'ise ni winjo mama, nitiere jal mane gi teko. Iwinjo mama, mowacho ni pastor akia ni an ma chunjegi noluwa, akia ni an ma kuong'ni noluwo dalana. Na ng'ise akelo Yesu, jal mane gi teko mar ketho chunje mag kuong' mar koso tich. Bang' lamo kode nyithinde noyudo tich. Akia ni ng'ato be winja ka. Jaduong' moro bende biro ira ng'isa ni pastor, na winjo kiyalo ta kawo nambani. Pastor na tuo, nadhi dalawa. Ok adwa wacho ni ne en gweng' mane. To pastor sama nadonjo Nairobi ka, tuo nogoya mabedo admitted. Ni pimo tuo tok yudi. Nasemadho yath nyaka laluo, dokruok onge pastor. To nang'ise mong'isa ni pastor, akia ni an ma kuongi oluwa. Tang'ise ni winjo, ma kalatas mawuye Kor Yamo. Osedonjo koda tuo. Bang' lamo kode Nyasaye, nang'ise ni tiere Yesu, jal mane gi ratiro mar ketho chunje mag tuoche. Jalni noyudo instant miracle. Nyako moro bende biro ira. Ung'isa ni pastor, na winjo kiyalo Lolwe TV. To weche ni dhiga kod ngimana. An bende pastor, kaminena ni yendi, akia ni an ma kuongi oluwa. An gi nyithindo 3, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi. Ok anyal yudo ng'at makenda. To ne ang'ise ni winjo, akelo jal mane gi ratiro, jal manyalo ketho chunje nyag kuong' mano maki ni ok inyal tedo. Bang' lamo kode Nyasaye, miracle notimore. En e ode sani. Asomo kodi muma mogik mondo alam kodi Nyasaye. Asomo kodi Johana mokwongo 5:5. Johana mokwongo 5:5. Mondo alam gi mama moro sani. Mondo alam gi jaduong' moro sani. Mawacho ni pastor, asewinjo teko Nyasaye. Mumano wacho niya, Johana mokwongo 5:5. Ere ng'ama oloyo piny? Awuoyo gi ng'ato sani. Ere ng'ama oloyo piny? Ere ng'ama oloyo piny? Baba ni ok oloyo piny. Mama ni ok oloyo piny. Chuori ok oloyo piny. Kata chiegi ok oloyo piny. Kata nyithindi minyuolo ok oloyo piny. Kata tiji ok oloyo piny. Kata mwandu ni ok oloyo piny. Kata pesa ni ok oloyo piny. Muma wacho niya, ere ng'ama oloyo piny? Winji, ng'ama oloyo piny en mana ng'ama oyie ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye. Adwa nalam gi mama moro. Adwa nalam gi jaduong' moro. Adwa nalam gi nyako moro, chiliel moro, nyathi skul moro mosemako kare. Mawacho ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Ere ng'ama oloyo piny manyalo ketho chunje mag kuongi? Ni jal moyie ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye. Jalno e kawuono makoyie to loyo piny. Weya ne gima timo. Kinyalo mako tibe timake. Kinyalo go choge penye tigo. Nikech yie biro kama intieno to timo miracle. Walamo. Agoni yero kamano Nyasache loch. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti.
Akawo chilioni akete lweti. Akawo nyathi kul kijana ni akete lweti Nyasache loch. Dhiye kama entie ket ne chuje mag kuong ma kalatas mane wiye Kor Yamo mana oseketho. We oyie kuom Jehova nikech iwache muma mogik ni ng'ama oyie kuomi en ng'ama oyie kuom Yesu Kristo ni en jawar. Alamo kan gi yie ni kawuono yie kuomi noyudo resruok e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony buto Koragonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Ji osekawo namba na mayudo konyruok. Omiyo kapok ikawo namba na adwa wacho ni kanisa maleme, aleme kanisa miluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Anuoyo, House of Hope and Redemption International Church. Wayudore e gweng' mar Babadogo. Wane Babadogo Primary School kanyo ma wane gi all maduong'. Ji osebiro moyudo konyruok. Ka in e chuny Nairobi ka ikawo namba 25 to lori terminus na Babadogo mwisho tigocho na namba madhi weneni. Ji osebiro mokawo konyruok. Namba na mar simo en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Namba na machielo minyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Come and receive your miracles. Shalom.